Jaro mar LTN kamora mora mintiere machiegni chenro mar kukumar wach nyinga en Sharon Ongao. Oduche makawuona ntiere koda migosi Jafeth Ogutu mabende wuoke duol mar Consumer Downtown Association kendo maendi en thuond wach mabende obiro lose kotende koda ng'ur mag oganda kendo ginero mabende Consumer Downtown Association osebedo katimo. Keda kweni iriuri kodwa nyaka e giko mar twak makamaindi. Arwaki ni machiegni inya isuru duche makawuono. Erokamano. Nedani mar LTN daher ni joluojo heroga pakre koro nyalo pakori nwa inyisa ni ijakure. Erokamano Sharon, ginyinga an Jafeth Ogutu. Nyinga mamoro marageri ukaero gatiyo gimano. Anto to awuok Suba. Moro ni Suba Yosindo kocha. Koro sanito an kaka jata tich kar Consumer Downtown Association. Ma en duol matayo otayo ratiro kata mago ganda mapacho kaini mago rights ma consumers nego benin tiere godo kata mna kwa chaki nyalo nalero na matut ko tende koda Consumer Downtown Association. Erokamano. Consumer Downtown Association en ratiro matayo weche mag oganda e pacho kai. Mokwongo wan gi weche machalo weche mag ng'iewo gik mwang'iewo e chiro, gik ma wang'iewo mwatiyo godo kaka chiemo, gik machalo kaka gik ma watiyo godo e udi machalo gik ma households. Onyalo bedo TV, onyalo bedo simu, onyalo bedo chiemo midwa chamo. Nyaka wang'ini gigi bende usonoge yo makare to be usonoge pesa monego bedni usoge pesa monego bedni iusogi godo. And then onego bedni be wang'iyo ni gigi to iusogi okang' machalo nade. Be oketgi kiwango moro ma ginyalo last kata ko be oketgi wan kaka Consumer Downtown Association organization ni no bedo registered Kenya ka chaki gani to ko telo ne mano wasebedo ka watiyo gi organization machalo kamagi kitemo kalo ndalo mang'eny. Makoro ko iwacho ni consumer kata na CDN ni nuchako e chakruok mar higani. Makoro gisani nore ni untiere kod dweche kata uchiel. Wan kaka dweche auchiel mako mar 7. To weche mwasetimo to thoth kabisa. Kuom ndalo matin mwasebedo go. To nwaneno ni nitiere dwaro mar keto Consumer Downtown Association kopogore gi mamoko mantiere. Gimomiyo ne dwaro ni obiro en ni mamoko osebedo ka tetea mana jopiny mane kiwango mamalo to nitiere jopiny mantiere maslahi mapiny ka kabisa. Jok moko ma samoro gionge simu, samoro ng'ato ok nyal dhi internet ok kata ni Facebook to ginang'o. To nitiere joma bende ok ong'eyo ni to government niga gi migawo moko ma bende tetea ne jong'iewo. Makoro un kata mana ko awach kira ni target mar chiro gen jogo eko mantiere piny ma kata mana dibed kata mana ndi onge gi lony mang'eny. Gionge gi lony mang'eny, gionge kata ratiro magi kata samoro katiba ni pok ne gisomo. Koro wanto watemo empower jok machalo kamago mondo ging'e mokwongo ratiro margi, mondo ging'e ni nitiere kaka ginyalo kelo ng'ur maggi ne wan kata kaka ginyalo chwalo ng'urgo ne sirkal mondo giyud konyruok, mondo giyud feedback. Koro group makamago kaka wacho ni jomuchopo godo mapiny go uchopo kodgi kata mna uyudo gi yo mane? Watimo gima iluongo ni awareness creation. Wan ga gi kampunje moko miluongo ni Consumer Dialogue Forums ma gin riwruok moko gin bura moko mwatero ga kuonde ma ji odake machalo kaka koro gwenge wanyalo tero gi e bombe taonde koro kwa kelo gi e hall to waluongo ji jopiny to gibiro gikelo paro ma gin godo to kuonde go ma ging'eyo bende nitiere ga jok machalo wan manyalo tetea negi. To kopogore gi mano jok ma bende nyalo dhi e internet wan gi luongo ni mbui. Mbui maru yudoru e mbui duto tinde mbui ng'eny kabisa. Koro moro miluongo ni Facebook no wayudore
iluongo ni CDA Kenya, at CDA Kenya. Mano kibiro to ibiro yudowa. Nyalo ndiko kanyo, mano ibiro yudo kata contacts wa kanyo, namba simu nyalo goyo, nyalo kata oro SMS. To kanyo bende nyalo ndike comment mora mora ka in godo. Kata en mana complaint midwa raise, to nyalo biro to ndike kacha, to wabiro duoki immediately. Ero kama nenya Jafeth, an kaka japiny, koro kata mna kabiro e duol lum moro mar mabendo ng'ere kaka CDA no. Ywak mara kaponi achiwonu, okang' mane mabendo chako, kata mna kawach mane nanyiewo mwandu, mabendo ayudo ni en mwandu mabandia, mabendo ng'ere kaka counterfeit. Abiro tachiwo ywak nwa. Uchako gi process man, okang' mane mabendo biro kawo. Mokwongo ka ikelo ng'ur moro, to wabiro wan gi committee moro matin miluongo ni access committee. Gine ma kuongo ging'iyo ng'ur mokelno, to ging'iyo ka en gima is related to government kata en related to just other things. Koro kanyo ma koro wabiro decide ka en gima wanyalo solve at our level, to wabiro contact ing'eni kaka koro in complainant, nitiere ng'ama chielo ma iluongo ni accused. Koro wabiro contact the accused, to wachako yudo information from the accused. Ng'ama be complain, ng'ama donjone chande. Koro en bende kosemiyowa side of the story, to watemoga kelo gimiluongo ni alternative dispute resolution. Tiende ni watemo kelo winjruok makende e kind ji ariyogi, mondo wane ka ginyalo winjore. Kichwa make sure ni ka watieko gini to ng'ato ka ng'ato feel ni oretheka. To ponono onge winjruok? Ka onge winjruok, to wa forward weche go ne sirikal, department ma usika gi weche machalo kamago. Ka en weche machomo kuom bank, to watere ne regulator mar jo banks, central bank. Ma uno kudonji ne ji e doho? Wano kwatere ji e doho. Lakini gi kiwango ma chuno ni nyaka koro wadhi e doho, ka en gimoro ma koro affect jo mang'eny sana, ma weche mamoko luongo ni public interest. To kanyo to koro nyalo chuno nyaka wadhi e doho mondo wakawacho. Gima mena wacho kama endi nikech kata mna ywak mabende jopuonj osebedo ka chiwo ne jogo eko mabende kata ok nyal bedo kata mna ng'e ni ywak gichiwo kata mna e duonde mage. Gima mena wacho kama nikech iyudo kata mna e duonde moko, kaponi atero ne gi bura kata mna ni adonjo ne ng'ato, gi take a lot of time. Gikawo seche mang'eny kapok kata mna gi yalo buche ma kama endi. Akia ni pogruok mane mantiere kind duonde mamoko go eko koda duol mar CDA. CDA wan gi kiwango ndalo mo watieke wasolve wach mara modonjonwa. Wa make sure ni bang 14 days. Ng'ur mara mokelnwa bedo sorted within 14 days. Mano is the time frame. Mako extend no be 14 days. To nyiso ni koro wasechwale ne bula machielo mondo chako kaw action, another further action. Nikech kindikonwa kata yoro SMS, kata yoro email, to en gima will respond within 24 hours. 24 hours and mana just one day. Yeah, koro within 24 hours onego bedni wase yudo wach no mwa ng'iyo kaka warange waneno kaka wadwa kaw action. Koro within 14 days onego bedni wach no serumo ma wane weche mamoko. Nikech gima ng'e adier Jafeth, thoth oganda ma pacho kendi wakia kata mna ratiro, kata mna chike matayo ratiro mar oganda kotendre koda kata mna consumers mna gik mwatiyo godo e ngima wa pile pile. Koro akiani ginang'o gini mabende untiere koda act mar ang'eni act nitie mar consumers mag protection act. Nyalo mna lero nwa matut kotendre koda okenge mabende nego bedni oganda ma pacho kendi ng'eyo mar gigo eko mabende gisebedo ka gitiyo go. Mokwongo ntiere ng'eni Kenya nobedo ndalo mang'eny sana kwa onge gi chike ma are consumer related. Consumer issues nochakore chon gi jomoko ni Jeff Kennedy in the UK. Mano create gimiluongo ni World Consumer Rights Day. Okay. Kano chakore gi UK. To kata mana pinje mag Africa ka ochakore very late. Yudo ni kata mana South Africa, Kenya, to be maybe Nigeria, consumer issues are very, very strong. Kuna yamu kosa moro kata act ni pod giunge goto. Koro Kenya no create gimiluongo ni Kenya Consumer Protection Act 2012. 2012 no bedo enacted. Masani wan gi chik ma lero weche mang'eny e consumer kai.
ma nyaka ratiro mag jong'iewo, ratiro mag jouso, ratiro mag jomoluongo ni manufacturers, joma loso mwandu nitiere kanyo. Koro nitiere bende body moro ma iluongo ni Kekopak ni en full iluongo ni Kenya Consumer Protection Advisory Committee. En body mano bedo created gi act ni, Consumer Protection Act ni. To body ni gine ma ging'iyo kaka issues mag consumers onego bed ni itimo in the country. To gi register consumer organizations bende ma gi accredit gi. To gin bende ma kantiere complaints mang'eny mag chalo investigation monego bed ni itimo ma consumer related to onego bed ni gikawo mowinjore. Koro kadhi haraka abro highlight nitiere konugo ni 8 basic rights mag consumer. Consumer nigi ratiro mar ng'eyo information. To information onego bed ni en information maler kendo ma accurate mok ni nitiere gi badhruok moro. In gi ratiro mar ng'eyo mane information mar mwandu manyiew nyaka ng'e ni olose kata mne rang'iny mane. Olose rang'iny mane to itiyo kode be nang'o. Ing'eni kata consumer nigi ratiro mar ng'eyo ni sama idhi ng'iewo simu to simu onego bed ni ikwongo itest ni godo manyisi ni to features gi gin kama to kama e kaka inyalo chajo, kama e kaka inyalo wilo kata gimoro ama kata ka en gik machalo fridge en gima chalo kata na kata na dhiang' ng'ato nyalo dhi ng'iewo kata dhiang' chiro lakini ka dhiang' ni ngima to dhiang' ni condition mare be chalo nade. Onego bed ni penjo gik machalo kamako to ndalo di mose timne kata mana gik maluongo ni mose timne inspection bose bedo tested mochwoye kata sindene moko mag chanjo no timne karang'o. Ng'ini consumers onego bed ni penjo mango kata ka wawe man nitiere kata mana weche mag ring'o mabe hinyo ji sana kata Nairobi kata kuonde mang'eny. Idhi ng'iewo ring'o e bucha tikia kata ni en ring'o nitiere ring punda onego bed ni nyisini ma bucha en mar punda, en mar dhiang', en mar ang'o. Ka ring'o do nitiere joma timo kata mana inspection matimo nonro. Nitiere joma timo mako to consumers ok onyisi nikech nitiere gimiluongo ni inspection no to nitiere barua ma bende oyiene ng'acha mondo us kacha. Ma barua cha oting'o ng'ama no supply ring'o no right from ng'ama no use ka nitiere slaughterhouse. Barua no onego bed ni nyiso ni ng'ane mano use to odhi ir ng'ane mo supply to ng'ane ma koro use ka. Koro ka nitie ni issue ni ng'ato otho because of ring'o cha onego bed ni donjone supply chain ni onego bed ni luwo jogi te nyaka mwisho ng'ama no pone dhiang' mae. Koro mago nyaka consumer penji kapok odhi otimo nade kapok onyiepo. Erokamano ahinya Japheth, kata mana gi kanyo wabiro duogo e kata mana ratiro kata kaachiel koda chike mane bed ni oganda ma pacho kaendi ng'iyo kotende koda okenge mopogore opogore. Kata kamano gi channel mar LTN okoyo matin, kata kamano kik idhi mabor nikech wabiro duogo e okang' mar ariyo mar dhi nyime gi chenro ni eri. Ket mana TV mar LTN. Machiegni okang' mar ariyo kapondo kiriwori kodwa maendi en chenro mar kuku mar wach kendo doche ma kawuono ntiere koda migosi Japheth Ogutu ma bende wuok e duol mar The Consumer Downtown Association. E okang' mokwongo noseleronwa gima bende duol no ero osebedo katimo manero ne kata nalose kotenre koda ng'ur ma bende osebedo kichiwonegi oganda e okenge mopogore opogore. Kata mana kwadhi nyime Japheth nanyisowa chike manego bed ni oganda ma pacho kendi ng'eyo e chikego eko ma bende nochiw mago eko mag Consumer Protection Act. Japheth ariyo kiketo e okang' mar ariyo ni machiegni. Erokamano kadhi mapiyo nitiere weche mang'eny monego consumers ong'e. Mokwongo kisomo Consumer Protection Act nitie section kanyo section 12 mawuoye false representation. Tiende ni jifanya ni timo gimoro to gino be onge. Nitiere joma ng'eny mosebiro malaga i jopiny bende nyiso ni wan insurance company machalo kama ma gima uso
maka to gigo be onge gin adieri kamano. Ama ntiere SMS moko ma be wayudo kata koya e TV kata moko bende ae radio gi moko bende ioro gi line moko matiyo go mag Safaricom gi mag Airtel mag luongo mago they are unconstitutional. Maka poni kata mna ngato nkech messages gi diti oro pile. Ioro gi pile ntiere mago waluongo ni unsolicited goods and services. Kendo ni gine loka kendo chik wacho ni kiyudo message moro ma lidi mondo private service moro ma dhi chaji to ino ke kwayo onego bedni idonjo ne ng'ama chalo kamano magonche kata mana e yoro ng'we yamo samoro ng'ato oro ni kata mana message kata na duol moro oro to ging'adi pesa to ino ke kwayo iluongo ni unsolicited services koro onego bedni donjo ne okay kwayo service machalo kamano koro mano onego bedni chaji nikech ino ke kwayo. And then nitiere kendo king'iyo mag services mag bank bende Consumer Protection Act section 36 wacho ni okonego bedni jo bank charge sama idhi bank idhi apply loan onego bedni lero ni maber ni to loan miro apply ni idhi charge pesa di interest to gibro charge for ndalo marom nade to nitiere any other cost moro mabe bro charge kopogore gi maka to ire kaka sama interest rate change ga dwe ka dwe cha nikech bank nitiere kaka interest rates change ga central bank kaka nyoro central bank no change the central bank rate maghola go koro kage se change kaka en sani 10% no onego bedni bank chik wacho ni bank onego bedni charge only 4% malo we aparcha koro bank onego bedni nyisi samo duogo piny to nyisi ni oduogo piny koro ok obi charge pesa mano charge mang'eny sani koro en mar piny kama ama kodhi malo to be ginyisi to mano ok timre koro gini kama no ok timre onego bedni consumers inyiso sasa mo charge pesa ma ni malo moingo pesa mano onego bedni charge in that case mano koro chino ni bank ma koro bedo reliable ino ku charge to sasa mantiere be gimilongo na ambiguity kitani bank ama ngata mami service moro kata dwa uso ni gimoro otiyo gi language moro mono ke understand language mo kiwinji tiyo gi language matek jako tagitiyo gi words intiga weche moko madongo ma samoro jargon words koro in samoro i sign gimoro to ok ing'eni sign ang'o koro in that case mago kotimore ka to dhi o charge iwacho ni chik koro dhi bedo interpreted in the favor of our consumer nikech no kelero ni consumer ni ang'o mano donjo koro nitiere be miluongo ni remote agreements gin gik moko mwanyalo donje gin contracts moko matindo mwanyalo donje for short term onego bedni sami donje contracts tilero ni maber ni contract ni odhi kawo long to en language miwinjo bende timiyi copy of the contract sasa moko miyi copy inyalo withdraw anytime ka contract komiyi a copy seche mudonje cha after kata 1 week after seche mudonje cha onego bedni withdraw nikech gik makamage marwako ji e shida moko makoro kata kaka nyalo wuok e tambi mano waseneno gi cases mang'eny e credit card joma ni kata credit card gi inyisi ni just sign to credit card no charge kata kitiyo kode to risk go bele gin malo saidi ma consumer konyalo nikech na thundu wachero na jafes mabolo se kawuono ko tende koda jogo eko mago mana kata na consumers gin kata na an kata na kaka in to chik okwang'eyo ni chik ratiro mani kata na nego bedni waluwo an kata na ka wano mayalo to samara wacho ni wawo bedi nikech samoro buch lo odhi for long odhi kinde mathoth koro akini nyalo ng'is kama na janeno mar LTN nango ko tende koda weche makamae waya wachni okada donje samoro dhi tera pesa mang'eny weche mag lo osechando ji mang'eny sana pachuka tadwa kelo ni attention section 20 mar Consumer Protection Act wacho ni consumer nigi right to repossess tiende ni kisechulo 3 quarters mar pesa cha mono nego bedni ichulo cha to ng'ano duogo loka samoro i default ama pesa tami nitiere cases ma samoro ng'ato ne chulo lo to sechulo nyaka 3 quarters teno dong mana ga quarter kende to lo cha mare kaso kori mae get balance modong cha chik wacho nango in section 20 of Consumer Protection Act wacho ni in gi ratiro mar
kaw en mari because ichulo 3/4 of the money. Koro ng'at nyalo mana kawe kodhi high court to miye orders moko manyiso ni onyalo repossess. To coach nyako chiwo reasonable ground to believe ni onego repossess. But kisechulo 3/4 onego bed ni en mari. Koro weche machalo kata mag logo gisebedo weche matek to ntiere hope. Wan gi bodies mamoko be mag government ma deal gi weche mag complaints. Koro kidhi kata mana report kata government amethi court case no court delay kata tere ne police to police okaw action. Inyalo tere ombudsman, office of the ombudsman. Mano koro okadho duondu. Mano koro okadho marwa. Kanyo koro gitimo ga gimiluongo ni fair administration of justice. Gi-revisit cases ma samoro kotime yo makare. Koro ginyalo summon kata mana any government department mondo compensate ka investigate magiro ni nitiere wach moro marach manotimore to ginyalo donje wach no mondo oduok ni pesa ni kata mondo omiyi gima ni ilawo chande. Koro kwaduoke karwa kai to consumer downtown kwa represent jopiny ma nigi dwaro yo mopogore opogore lakini gionge duol gionge duol. Samoro kuma nyalo tere wach ni onge, samoro ng'ato mae gwen kuchocho to kaka onyalo timo gik moko ni Shylock machalo ni Shylock ng'ato nyisi ni kela dhiang' weka mondo ni siling 2,000 tiyudo tibiro duokona. Mago gik maonge nikech onge kuma ndiko ruwe. Koro mago gik moko pero consumer kik donje nikech dhiang' cha pod ibiro mana dukni to ng'acha pesa ne biro lal nikech onge chik mo support ng'acha mondo tim Shylock. Chik mag Shylock onge Kenya. Consumer Protection Act oko recognize Shylock. Manyiso ni gin illegal. And then joma timo miluongo ni rishide moko mondik ni goods once sold are not returnable. Mano is seriously illegal. Gionge nikech tinde riside te ondik ni kisenyiewo mwandu kik duoki ine nyiewo kidhiga. Nikech king'iyo kata na section 21 mar Consumer Protection Act we late deliveries we king'iyo kata mana section 16 the way resigning agreement nyiso ni inyalo wuok e agreement anytime. Waseneno cases kata ma jomoko kelo nwa ma ng'ato sang'ato kata na baso dwa dhi kata yudala kocha to itame ni koro konyal o cancel gino nikech samoro ok nyal duokne pesa. Ok nyal duokne to poko travel now. Onge gimose dhi alos nikech poko travel. Samoro gineno ni seats no sebedo booked koro jomoko na gisekete bas moro karika koro bodhi nono. There is always change of mind. Nitiere change of mind. Samoro ni loko pa samoro gimani loko pa be koro is no longer an issue. Bende diparo ni okenge makamano kata na jopiny nyalo tiyo godo yo marach rom naka poni chik wacho ni nego bed ni chik nitie matayo okenge makamago. Jopiny nyalo tiyo kod yo marach but in most cases chik bedo ga interpreted in the favor of consumer. Mondo kikwa wangi ni consumer okotigo yo marach nikech gisezoea nikech ging'eni chik be onge. Koro gitamo timo gik moko tinde technique in gigiro profit to ng'eni the value consumer be yudo value for the money. Koro mano watemo kabisa mondo pesa miketo kata cha be yudo value. Jafet gimoro be mana mapiyo piyo nikech Daniel mar Elkin samoro nyalo neno ni koro Jafet nyisowa ni duol mar consumer downtown ni en otechane ratiro mar oganda to samoro be dwa gompre mana ng'eni kaponi abiro koda bura duol mar CDA ni utemo buche gi nono koso nitie omenda matin mabendo kawo. Okay, mano da wacho maler ni wan gi ogo kela to membership. Wan gi membership adek. Nitiere joma nyalo bedo members magwa kaka an individual. Samoro inja biashara moro in duka ni kamoro iuso dhok kamoro iuso itimo gimo matin ama kata in mana professional moro ma dwaro platform ma market for yourself. Koro inyalo register kodwa to pesa mi register kodwa en pesa matin en single fadik. Mano pesa matin ne 3,000 pesa matin en the whole year. Onge gimi bo chake chul kende. Koro kata ka in case ikela case no free obro represent kata ko dhi mana ko chomo court. Koro ko en case modhi mochomo nyaka court to wang'iyo ka lawyers mar members mag consumer downtown to konyi e cases machalo kamako. And then tiere SMEs membership. SMEs kai gin jo biashara matindo tindo. Koro gin bende ginyalo register kodwa
gito margi abich ni malo matin gichulo gimoro 15,000 mano e higa koso higa ka higa chulo pesa no ntiere gi register gi single 15,000 then higa ka higa gichulo single 10,000 mar renewal mar membership membership koro kagin gi cases machalo mago samoro ngato supply kaka the other day nitwane no ka oduma onge chiemo onge kenyaka mogo onge koro ngato samoro dhi oloso mogo moro ma contaminated okelo supply e chiro ka ji chamo kendo ji kayo ji jomoko tuore madhi hospital jomoko yudo nyaka kansa because of machalo kama to samoro ngama no obedo supply je duka cha en onge makosa en okel nyaka koro in that case ibiro make ni en mo uso marach samoro tie ngama no kelo negi koro donje wan makoro wayalo behalf call on his behalf koro eno ko donje koro ka chini ka bisechulo kata mna pesa mocho ni mar membership fee no kata mna kach kata ni en alofa par to poni abiro kata mna achna an atimo hala matindo tindoge tabiro gi alofa par kata mna machulo higa ka higa no kaponi antero koda bura moro uyala nono ko sepoda abiro okachul gimoro okachul koro watemo what representing no and then tiere koro jomilongo ni corporate membership mago to koro membership ma malo to machalo Safaricom gini kembe madongo ginyalo bedo kese koro Safaricom wasebedo gi issues nikech gichajo ji pesa mang'eny mokwongo kata mana weche mag okoa kelo mono okoa jahazi ike kata ni pesa no tinga di pesa di ko mana no serumo ngato ngiew bundles to bundles no ruma within no minute and then gima bende wasetimo ma pani sani koro nyaka jo Kenya bedo ngi sani waneno kata kioro pesa to inyisi ni tiyo gi pesa makama e modong ma yoro ne ngani kichaji pesa makama maro mano gima consumer downtown motimo kaluwore gi korewore gi government ni competition authority of Kenya nikech tinde kama ka ngato oro kata mana pesa ne nyawadi si nyise ni ioro pesa gi pesa ne to ma e modong mano no timre before to kata mana Jafeth atieke tamna gima CDA timo nikech kakoro wachono untiere e dweche auchiel nikech donde mopogore masani bende winjo ma bende osebedo ka tetane ratiro mar oganda akeni CDA untiere kod okang' mane mabiro e nyime mar mondo mi udonje chiro mar mondo mi ong'ewu moloyo watemo kabisa mondo warom gi jopiny kuonde mag buche mwadhie halls town to kuonde ma ji odak lakini sani watimo gimiluongo ni awareness watimo programs mang'eny mag dhi radio stations nyaka ma local ma ji nyalo winjo gi languages ma local gi to bende wandiko articles mang'eny madhi e gazettes ma ji somo be pachoka kopogore gi mano wan gi platforms machalo mana wuoyi mag social media kande wan gi moro mar WhatsApp bende ji ng'eny kabisa wan gi moro mar Facebook wan gi mar Twitter en @CDA_Kenya mano ibiro yudo CDA updates ni kanyo kata mna kuhusu kata mna gima kambi no sebedo katimo gima kambi sebedo katimo to Facebook bende na wacho ni wantiere @CDA Kenya mano bende inyalo report kanyo inyalo luwo kanyo miyudo weche mang'eny mosebedo kwatimo to kata mana ki Google kata kidhi adhiya internet moro amora to ndika ni consumer downtown ibiro neno so many things kilo ni kanyo koro ing'ani gima be consumer downtown sebedo katimo wasetimo weche mang'eny nyaka pachoka makata mana sani nyo wasensitize jopiny e cost of credit and ni pesa di monego chaji te kidhi kawo hola moro amora bank mano nyuatimo gi jo umbrella board mag jo banks pachoka indi mano bende en campaign ma pod dhi mbele to kopogore gi mano wasebedo kwatiyo bende gi jo communication authority magin bende authority ma pachoka matiyo gine magi license kata mana TV mwaneno gi gine magi control kata mana mawasiliano Safaricom gine gi onego bedni to gichajo ji pesa di machalo kamano koro gin makantiere issues machalo kata SMS ma richogo ng'ado wa pesa gi to watero ne gima oko to koro ng'iyo kaka solve weche machalo kamano erokamano nya Jafeth nikech koro sa osema wawang'wa mana wachni mogik ne janeno mar LTN manini kotende koda kamna chike mageko matayo consumers manego bende ging'e mana wachni mogik negi adwa nyiso jowinjo ni consumer downtown waseyudo kod ndalo mang'eny to koro consumer downtown nika wan ka nikech
Koro ratiro mari nyaka koro wawinji yo makare kendo nyaka wa representi. Thuolo ni en mari mondo ikaw kata contacts magwa. Wayudore namba mar anyalo wacho nyalo chiwo negi kata mna gi dho Kiingereza dongere 0719 40 34 19. Mano namba makigoyo en mar Safaricom, inyalo receive anytime, inyalo oro SMS kanyo, bro nuwa 0719 40 34 19. To wayudore be info at Consumer Downtown Association, yingno kaka ena in full now, info at Consumer Downtown Association.co.ke. Mano nyalo ndiko nwa email. To kata kidhi e mbui marwa kacha www.consumerdowntown.association. Then idhi link mar contact us, nitiere kanyo kar contacts. Ibiro yudo kanyo kuma inyalo ndika anything. To forward. Mano kapo ni ng'ato nigi penjo moro amora. Ka nigi penjo, ingi complaint moro amora midwa kelo kanyo. Midwa biro nwa kacha, indika kanyo to forward. Wabro yude immediately waduoki. Erokamano nya Japheth kuom biro e studio deche makawuono. Kata mnane puonj makare mabende chiwo ne janeno mar LTN. Agino nigi winjo yo makare chike goeko mabende tayo oganda mapacho kendi kotende kod okenge mopogore opogore. Kata kamano gi janeno mar LTN gima ne ero bende makela e giko mar chenro nieri nyakorom kende chenro machielo nyinga en Sharon Ongao, chiwo masani.